jo EACC mabandia kanye kama osechope to oketo kama chalade elwenjego makedo koda mibadhi. Bingane mibadhi sani I think is the biggest market makanya sani. Nikech king'iyo EACC, in fact kiwacho kata EACC mabandia ma wawuoye sani ni. Kata kidi official ma EACC ma genuine gin bende gin corruption. That is now what is fueling EACC mabandia sani madonje sani ginagi etich sani gi. So the first thing ma onigo benitimo kata ka abiro yiri tangisi ni an Brian Olang atiyo gi EACC identification. Who is Brian Olang? But the challenge mwan go de Kenya ka mokwongo wakia rights wakene chike wachango. Abu biro yiri ngisi ni omera itimo gima kama yini kia kata gimitimo no, is it right or wrong? Gimitimo mokwongo en timango donjo ofuko kata sani ko polisi ochungi ango mitimo mokwongo mkubwa pole gimitimo kata imbikia. So the first thing onego bendo ng'eyo ka jo Kenya kata kumaki onge shida gi kumaki jita imako ambe kata nyamaki kiny kumaki. The first thing ipenje ni ango matimo marach to in nga iya kanye anya konyine wanya konyore nade koso inyagocho ne okil mondo okonyi loso wachno. So EACC mabandia modonjo sani ni I think it's a culture because corruption is a big issue now in Kenya and it's a big selling I think it's the biggest market now. Jitani corrupt from William Ruto coming all the way down and mana corruption majitemo. So the cure for this is for us jomo makigi, can we ensure that they're arrested and convicted of these offenses so as to reduce this issue of corruption. Nikechina no kata oparanya EACC maanya lakini sani so donje serikali. So are we really solving, are we serious about dealing with the issue of corruption? I don't think we are. Aye. Yes. George Mbuta